Weche manyien gi Roda Odhiambo. Piny owacho oikore mar chwalo chenro mag dongruok e sectors mopogore opogore ka moting'o chwalo chenro mag dongruok maromo 27 e kaunti ma Mombasa, chenro mag dongruok mohewo 15 e kaunti ma Kwale kod chenro mag dongruok maromo 30 e kaunti ma Taita Taveta. Chenro mag dongruok oting'o bero bera Piny, gedo mag chirni, gedo mag ute manengogi ogonyore, gedo mag paw ndeke kod chenro mag lupo e kind chenro mamoko mag dongruok. Mayo yangi kod jaloso ilo piny owacho Isaac Maura e seche gi mabende ochako limbe mare mandala deke counties makadhowadh nam chumbi. All Kenyans are brothers and sisters. We are all related in one way or another, and there is nobody who can say that some Kenyans are closer to others than the others. And that is the statement of the government. Kenya has a very robust program of nuclear energy. It will be ready by the year 2034. If you look at here in Coast, we have 1,976 houses being constructed at a cost of about 2.2 billion. These housing projects will be able to have 17 shopping outlets. It will have hospitals, it will have a gym and all of that. Just like we have seen in Mukuru. Coast is doing very well. Lakini jisajili uweze kupata hii mambo ya climate works. Kwa hiyo tafadhali Joe uweze kupata hii kazi, climate works, kazi mtaani. Tuwe watu wazalendo na tuwe watu wa kuipenda nchi. Hakuna haja ya watu kueneza uvumi ili waweze kujipatia sifa za muda mchache ili hali wanaharibu nchi. Mane mabedo kelo giko mag weche manyien e yorno mar adimba gi lak seche gi to mag thund weche mabende ne waikoni. Chenro mar bero